nyaka sani. So kata kupono setimore Owino world over, orach. Akwayo kama, mokwongo, akwayo ni kik ibed bitter kiwuoyo, wago mbaka. Mbaka onge bitterness. Kendo wadwaro ni mondo wapuonj jothurwa ma ka mbaka migoyo no nyosogi, to gimiwacho ne ma gibro timo. Kik wabed bitter gi gik matimo. Adiere chenro mar mbaka romo. Ray Omolo ok en a private person as at now. Ray Omolo en permanent secretary ma deal gi arita kwe. And very important for us. Under him, wan gi administrators, sub-county administrators, wan gi county administrators, magin joma konyowa e weche mag security, mag alwora marwa. Omiyo, samwa celebrate biro mare, kik wakawe to be an ordinary thing. Kata mana nyamera kibi nyuom, ok nyombna, inyombo ne babana. Tabira monda ung babana lwedo gima timore. Kata ne bed ni okwago kura ne UDA, to Kenya Kwanza o form government, to pick wuodwa, en nyadhi marwa. Mokwongo, Kenya Kwanza mwanyalo neno ni rach ni kata Ruto mwanyalo wacho ni koro en ng'ama dum marach magik thurwa. En ng'ama awacho kendo before, ni wasetiyo kode. Kata party marwa mar ODM mathurwa ni, gine manegi chake. Obende, king'iyo maber, wane mane wariembe kuro. Koro wawek bedo gi kiburi. Wagaga mbaka kaka jodho ot. Ing'e ni mokwongo sani. Wan kaka wan ji adek ka. Nyanza wate kendo wan joluo. Whether wahero or not, wawuok kamoro achiel, wan jo kamoro achiel. Everything mwatimo benefit or disadvantage wa. Kaka nyathini sometimes is disadvantage, e kaka mara bende is disadvantage. Omiyo wacho ni sani president en William Samoei Ruto. Obiro thurwa, obiro weche mag development. Ng'amo wacho ni kokidhi kuro to kibiro development onge. Mane momiyo kata no kwagone kura to pod obiro. Kendo pod obiro timo a few things. Some of the projects mobiro timo gin kata mana projects ma sirkal moro cha. Emano timre nadi. Emano kelo. Ting'eyo ka sirkal en sirkal marach, ginyalo decide to giket budget e project. Waseneno counties, kidhi counties wagi. Inwango kaka governors manose. Inwango ka governor manyien obiro, inwango ka projects mane governor manyien mane governor machono chako, owe governor manyien chako mare, nwacho paro ni mano bro miyo ng'amo kalo cha impetus. To president owacho ni oyo, projects mag sirkal nyaka tim. Kibiro titieko projects ma joweti nenigo, tibe ichaki bring other projects. Omiyo ng'amo wacho ni nwasani ichulo pes jodongo, for example, siling moro 2,000 moro mimiyo jodongo che, Inua Jamicha. Nyocho chul jodongo te, no chulgi balances gi te manodong. Ne udong about 8 months ne poko chulgi, mo chulgi te. Ok no chul jolango kata kuche to we joluo, no chul ji te. Sani pesa mitere county government, wasebedo ga lot of problems e county government. Jose tho, nwach tenders ma county government. Mino nga ngato di, okaw kata loan, kata giode, ok thurwa kende. The whole country. To as to bange pesa, leo moko biro. To bank tok stop, ni pesa nino oko biro. Bank podo di mana mbele. Kuri nwango ka pesa, inwango ka county governments mang'eny, nenigi gope ji. And this time, government osetemo. Inwango, every 15th of the month, government oro pesa yangoa e counties. So kata koponi nitie leo moro matin. As inwango ni kidhi kata mane counties gi sani tinwango kaka mawa. Inwango ka in gi pending bill to ki support ODM okchuli. Mane na diere mana mose yanga diere. Yes, kata mana kidhi kata mane weche mag CDF gi. Ikoni ni inija UDA. Nyathini ok nya yudo basari. Kori ng'eyo kik wabed double speak. Two mistakes don't make what? A right. Orubenwa make sure ni gimwa wacho at national level no kwadwa discrimination. Kata mana wajumbe wa kata mana governors wa should practice the same. Kidhi kata mana thurwa sani, okinya bedo chief officer, okinya bedo ni wuok e family mar Owino modhi e UDA, tidwaro kata teach county. Okinyal mi kendi okomata your qualification. So wawacho ni gik mineno maji wago ni timre national government. Gitimre kwanza e county governments moloyo any other place. But one jo dhoot achiel. Wa strategize uru, wabede uru jomoko
ma be nigi siri margi as a Joka a ng'ato. family. Nitie weche moko mabro go mbaka gi nyieni ka wang' wasewuok kama seche moko ok wanyal wacho. Ng'eni wan as public servants seche moko kisebedo public servant you take an oath sami a manyisi ni kik divulge gima ni winjo kata gima ni timo nade kata gima ni neno. But wanyalo go mbaka kendo anyalo nyise ni kata mana yiero mokalo ni no kwalalo nwach ne onge numbers jo party ne no kolalo nwach ne onge numbers but ne nitie so many challenges matindo tindo to opponent takes advantage